Sasa tumesema siku ya Jumatano. Mko tayari? Tumesema sisi si majambazi. Sisi vile si watu ambao wanataka ugomvi kwa sababu ya ugomvi. Riwruok moro ma jolony mawuok e kaunti ma Homa Bay koro kone girwako limbe jatend piny Kenya William Ruto Homa Bay ka gilero ni en kinde ma oganda luwo winjore rwak chenro mag dongruok michwalo kod jatend piny Kenya William Ruto. Ka giloso matone limbe mar Ruto juma ni e kaunti Homa Bay, giwacho ni josiasa oketenge pogruok manie kindgi mondo gichiw thuolo ne dongruok. Gilero ni gwelo mar jagoro mong'ere migawo mar arita kwe Laktar Raymond Omolo kod jatend piny William Ruto en ranyisi ni piny luo biro goyo okang' e weche mag dongruok kaluwore ni Kenya Kwanza onge akwede mag dhoudi. Wakwajo waduto jomatindo, mine kod jodongo mondo wuog oko mondo orwak ker mar Kenya, nikech PS Raymond Omolo oyier kaka achiel kuom jatich sirikal manigi ofis maduong' ma kok wamiye lwedo kaka oganda to debed marach ahinya ka e nyim jo Kenya. Omiyo akwayo jodluowa ni ka ker biro karachuonyo ahinya jo karachuonyo, wawuoguru oko kar rombwa kendo warwak ker. Ka wachano ni wapuonjore pogo siasa gi dongruok. Koro en mana wuoyo gi jowa mondo ng'e gima wambe wawachoni. Ni sama wadwaro dongruok, mwadwaro ofis na nyithindowa, mwadwaro tije, nitie gima onego watim. To nyaka wapoge gi siasa. His Excellency osebiro e Homa Bay County. Mose timonwa osemiyowa projects moko madhi mbele kaka affordable housing ya jothurwa. Waduoko ne erokamano makende ni magi endi med biro mondo med miyowa developments mamoko manyalo konyowa. Nyasaye mwalamo ne His Excellency mondo oti makare e higni 5 ma piny osemiye ni endi, to kaber ochako medie ochopi 10. Ka ok kamano waduoko ni erokamano. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta okwa mondo obed tenge kod chenro mar Azimio mar dwaro choko sei milion 10 madhi choke kom jatend piny Kenya William Ruto. Jotelogi mar riwruog siasa ma Kenya Kwanza kotenli kod gavana ma Embu Cecily Mbarire to kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria wacho ni Kenyatta ok onego bed e chenro mar yungo piny owacho ka gidwaro mondo lutien jotend piny Kenya mane osenindo Daniel Moi kod Mwai Kibaki ka osiro telo masani mar keto lwasi makare ne weche mag dongruok ne oganda jo Kenya. Ni gilose lap magatundu kinde nyasi mar goyo erokamano ne jangolo Ngaruya Juniro manobedo sire kinde campaign mag UDA masawa mar piny Kenya kinde yiero mokadho. Kutumiwa. Sisi tunaambia Raila Odinga waacha kutumia vijana wakuja kwa maandamano. Raila Odinga, wewe ulishindwa kwa uchaguzi, enda retirement. Hii serikali iendeshwe na William Ruto na Rigathi Gachagua ndio tuletewe maendeleo hapa nchi yetu. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, achana na huyo jamaa, wewe pumzika vizuri, we respect you, we want you to stay aside and let Kenya move on. The same way Kibaki allowed you to run Kenya bila vita yoyote. Na mara ya mwisho walijaribu kuchukua signatures ndio watoe president wetu. Washindwe ama wasishindwe? Washinde wasishindwe. Those who are demonstrating wafanye maandamano kwa njia ambayo haiharibu mali ya wananchi wa Kenya. Lazima tutunge sheria ambayo itasaidia nchi yetu ya Kenya. Joala mauso lewni ma oserwaki kata mitumba koro jiwo piny owacho mondo kik med keto chike mamedo osuru ne mwandugo kaka yo mar kelo yot ne oganda e ng'iyo lewnigo. Jakom mar riwruog jous mitumba Teresia Wairimu koro wacho ni medo obadho ne ohala mar mitumba mayo piny owacho mawuok e Afrika ma ugwe chiegni $420 kendo thoth oganda ma yuto gi ni piny yudo pek mar ng'iyo lewnigo. Wairimu noloso bang' yango lipot e wi ohand mitumba e pinje mag Afrika ma ugwe. Kalipod wacho ni uso mitumba ondiko jotije makwan giromo milion 3 e pinje mag Kenya, Uganda, Tanzania kod Rwanda. Pinje go duto nikod chenro mar dongo kembe maloso lewni kaka yo mar duoko piny ng'iepo mag lewni ma oserwaki e pinje maoko kata mitumba. Every ton of second-hand clothing imported into the East Africa Community states generates an impressive 7.58 jobs.
providing a significant source of income for millions of individuals involved in second-hand clothing distribution chains across East Africa. If we further support the growth of this sector, we are empowering our people and fostering economic development. Secondly, the second-hand clothing market makes substantial contributions to GDP growth and government revenues. In 2021 alone, the industry delivered government revenues estimated at 419 million across East Africa. These revenues are without a doubt used to fuel public sector's development, improve infrastructure, and provide essential services to our citizens. East African country member states should work together, they should cooperate to further deliver the benefits that this sector is providing. These countries can work through infrastructure, through sorting centres to deliver even more benefits and employment opportunities for the people who live in these countries. There is no robust evidence that banning second-hand clothing would revive the domestic textile sector. That is a clear finding from our report. And if we impose restrictions on second-hand clothing in the future, this will put potentially millions of jobs in the East African community and in Kenya at risk. Derepe magloche matingo sike midani long distance truck drivers sokoni giduto gibiro jwango tijegi chieng' tich adek kendo rocho chenro duto mag wuoth e pacho kama ngima. Kane giloso bonje Mombasa, derepe go koni ng'anyo en kaluwore gi ng'ur margi ne duol mochung' ne chenro mag wuoth kod arita apaya NTSA magikoni sani ochuogo moko kuom chike ma ok nyal tigo kata matin kendo duoko chien masiche mag apaya. Moko kuom ng'ur magin go en wach duoko gitimo penj mabiro yango ni ging'e chike duto mag apaya bila keto rageng' tandawuoya apaya isiche mag otieno kaachiel kod apaya magikoni odiore kuonde mopogore opogore kaka kind Busia kod Kisumu. Kado bedo ni gidhi bago ng'anyo e odiechieng' mar riwruog Azimio bende bag ng'anyo. Joriembo koni ng'anyo margi en mano mageto chike mag apaya. Barabara wao wanakuwekea bumps badala ya kuweka koti kwamba mtu akifanya makosa anahukumiwa hapo hapo, wao wameachia polisi pia kuhukumu watu katika barabara. Leo hii unaweza fikiria Kenya iko katika vita kwa sababu ya zile road block nyingi ambazo ziko katika barabara yetu. Na ni kutokana na hali hii ambapo sisi tunasema tayari tumedhulumiwa, haki zetu pia zimedhulumiwa mahali tunapofanya kazi na dhuluma zimezidi, nasi tunasema kwamba pamoja na ATSA na wote ambao wanaendeleza hizi dhuluma, tarehe 12 hakuna gari itatembea mpaka tutakapowatangazia. Kama unasema kwamba dereva unataka arudi shule kwa sababu ya ajali, Nairobi na Mombasa zimeanguka, sijasikia engineer anaambiwa arudi shule. Ili kwa sababu yeye hajui. Kwa nini dereva leo kwa sababu ya ajali arudi shule? Unapata polisi wawili katika roadblock wako katikati ya barabara na wote wamenyosha mikono. Huyu amenyosha mkono kwa magari za kwenda Mombasa, anachukua 50. Huyu amenyosha mkono kwa magari za kwenda Nairobi, vile vile anachukua shilingi 50. Pinyo wacho yangu ni chendo margi mar kunyo yao miachele gwenge mathurka pod nitiere. Koloso karicho jagoro mogiyore migao mar kuyo pie puothe Paul Rono wacho ni telo mokwongo mar gero yao 30 ibiro tim kokalo winjruok ma pinyo wacho kod kembe mag ji giwegi. Leo ni bang' tieko telo mokwongo pinyo wacho bende biro gero yao mamoko madito 1,000 ka jadbura ma Kipkelion East Joseph Cherorot koni osako tiyo kod omenda mag CDF e kunyo pi mondo kony jopiny duto yudo pi maler. Those medium dams will also facilitate in terms of quick attainment of what is called Sustainable Development Goal number 6 as we wait for the big dams to be completed. In addition, we have also put our program for small dams and boreholes and spring protection and water pans and sand dams to ensure that also as we wait for the big dams to be completed, there are still other small initiatives which have high impact in terms of the manager kawaida, and these are the 3,000 small dams and water projects. And our focus this time round as government and as Department of Water and Sanitation is now to take water home. Migao mar Aluore County ma Kisii yango kamati mabiro tayo weche kedo kod lokruok ma kor lwasi mawuok e wards 40 kod 5. Mane na chiel kuom yore mar puonjo piny kotenore kod ber mag rito alwora
Yango kamati no ne team kategruok mar ATC e county ma Kisii kagero ni ibiro sir chenro no kod piny owacho mar county. Gibiro rito auche kod yawe county no kachiel kod bunge kagimedo kwan yiende. As the people of this great county of Kisii. This climate ward committee members were selected through a very rigorous process and within the Climate Change Act. So the purpose of today's meeting was basically to inaugurate them and officially give them the appointment letters and declare them as duly appointed as members of the climate change ward committees. Tunajua ulimwengu mzima inaongea mambo ya climate change and Kisii County does not want to be left behind. That we are going to have these committees in place because they are our eyes on the ground. So they are going to mobilize the community members to identify the risks they are facing and also solutions that are geared towards specific wards. We are going to interrogate the proposals. If they meet the threshold that we will be putting in place, for example, if the proposals address a larger community members to reduce their impacts of climate change and also enhance their resilience to climate change, then we are able to support them in terms of funding. We provide funding for them to implement this project at the ward level. Tielo mar 12 mag tuke mag agoko mag jotugo abich koni gi koni biro bagi gi kodirani e kaunti ma Kwale e dhowath ma Diani. Mayo timbe 20 osechwalo dwaro mar yuoro e tukego ibiro bagi kuom ndalo adek. Hii South Coast 5 Touch Rugby ni jaribio la kujumuisha michezo na masuala ya utalii. Mwanzo ningependa kwa kuanza kuwashukuru wafadhili wetu wote na kuwarai wakazi wa Kwale County na wakazi wote wa ukanda wa Pwani na Wakenya wote kwa ujumla kujumuika nasi wikendi inayokuja ya tarehe 14 Julai mpaka tarehe 16 kwenye hoteli ya Safari Beach Diani. South Coast 5 Touch Rugby is a sports initiative actually supported by the South Coast Pilots rugby team, and mostly it comprises of 28 teams, mostly which are local communities. We also have teams coming as far as Nairobi in Tanzania. Max Verstappen ndiko historia ne tim mare mar Red Bull bang' leo piem margi mar 11 moluore tuke mag langa tielo mar British Grand Prix. Tim mar McLaren nonyiso kitugo maber kendo tike thuolo mar 2 kokalo kuom jatukgi Lando Norris. Jaloch nyadibiriyo tuke mag langa Lewis Hamilton notike thuolo mar 3. Loch mogik mar Red Bull e tielo mar British Grand Prix nobiro e higa ma 2012. Yakoro mgaji wa ng'ana lidhoni alidha mago ma bende mesawa maka weche manyien luwo to kod mago mosetimore e weche mag KaagiKacha sa achiel mar odhiambo. Mathoth ma mesawa maka weche manyien luwo kendo gi sani gin mago ma inono yo makare kendo boik makare mondo mi yudgi koromo kanyo odhiambo ma sa achiel. Kik we mok itudri kodwa. Nyinga Ochieng' Emmanuel, ubed godhiambo makare.